Piny owacho kokalo e migawo mar thieth igeno mar biro chako chenro mar chiwo yedhe mag tuo mar kachocho kata bilharzia e kidieny mar 2 ne oganda e gwenge manitiere alwora ma Nam Lolwe e dwe mar 10 higani. Apisa mar thieth mochung' ne tuoche mojwang' Titus Waititu wacho ni yo achiel mar geng'o tuono mar kachocho kaachiel gi kute en chiwo yedhego ne oganda e okang' malach. Jafwambo marwa Otieno Daniel nigi ler mar wachni. Koloso e boma ma Siaya kinde romo mar nono kendo chiwo ripot mar chiwo yedhe mag tuo mar kachocho ne oganda mane otimo e kauntis 5, apisa mar thieth mochung' ne tuoche mojwang' Titus Waititu okoni gichano tiyo e twech achiel gi jokanyo e sekta mar thieth mar neno ni gichako kidieny mar 2 mar chiwo yedhego ne oganda. So what we are doing here, we are reviewing and disseminating the results of the mass drug administration that was conducted in the Lake Region, the 5 Lake Region counties during the month of December. We want to review the coverages that were achieved by administering those medicines. Oyawa ni kopogore gi chiwo yedhego ne oganda e okang' malach, bende gigeto riwo lwedo e rito ler e gwenge ma Nam Lolwe ma tuono otiapie. You can use the toilets well. We can have proper sanitation and wherever you have the information, you just pass it on to the next person and it might help. Behavior change communication is important. Director maduong' mar kar tiegruok mar weche thieth kod dongruok African Institute for Health and Development Alice Sereti okoni e kinde ma gichiwo yedhego ne oganda e okang' malach bende gibiro siro chenrono kokalo kuom puonj mar rito ler mar alwora. What we are doing, we are the implementing partner. We also support in work related to social behavior change and communication, where we educate communities to ensure that they adopt good behavior that will lead to elimination of these diseases. Most of these diseases come by because of hygiene issues, wash-related challenges. Kakore, apisa mar thieth mochung' ne tuoche mojwang' e kaunti ma Siaya, Dr. Charles Oduor, ni adier tuo mar kachocho ni malo ka gie sani omako atamalo 60 ahinya sub-counties ma Bondo kod Rarieda granigi machiegni gi Nam Lolwe. So there are some areas where the prevalence is very high, like Bondo sub-county and Rarieda sub-county. Yeah, but we did granular mapping and we know the burden of this disease in all the areas in Siaya County. Yeah, and even now as a county, we are trying to reach them by equipping the facilities next to those areas where the diseases are burdened. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Ramogi chenro maro mar ng'e gwenge wakawuono warango gweng' mar Nyamware mayudore Kisumu County. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo leronwa pach jopiny ma Nyamware e wi